yande oyuoro e nyasi masidho jopuonjre e kaunti ma Kisumu e mbalariany ma Uzima University. E limbe magare no bende ne ochuo yuoro e nyasi maromo gi jopiny e dala mar Kondele. Ma timore kinde mane jotelo ma bende wuok e piny Luo mane oyuoro kode nyasi makamano ne otiyo kod thuolo mana mar wer mar kwaya mayolo mar tutamni ni wane sirikal wane broad base penjo ma japiny penjore to dine bed ni en thuolo maber ahinya ma jotelo ne nyalo wacho godo weche mag dongruok mamulo ngima jopiny koso nang'o. Achak kodi gavana se osebedo ka nitiere ni chal ka gima jotendwa mawuok e piny Luo gi e sani wer magiwero ni baba no e broad base en wer manochak wer tarik 15 higa mokalo chien dwe mar 10 podi were nyaka kawuono e bura moro amora magiromo gi jatend piny en ni wane sirikal wane broad base one two term Dr. Buru Ginga e party leader. Bende magi nyalo bedo forums maber mar dhiro weche machando jopiny koso gimoro amora negi seche gi kamonego beni wache. Victor, en gima lit nikech gimanyien ma jotendwa nyalo wacho sama giromo gi jatend piny William Ruto onge. Iyudo ka kinde ma giromo gi jatend piny to giparo ne jopiny gik ma jopiny ong'eyo. Aparo ni king'iyo kuonde mamoko kata pogruok gi kuonde moko ma jatend piny dhiye tiyudo ka jotelo ma kuondego jotemo pedho negie. Nyo iwinjo samancha aparo ni achiel kuom bura manya iginana e cheno mar Atil Manyoro ma bende ni iwinjo miyo moro mabe ya Kisumu ka be ywak ni to wan jowa ka jatend piny obiro ka tiwero ne mana ne jatelo daga minga jatelo daga minga kendo wach broad based ne mi wacho ne jatend piny dong bong'eyo wach broad based to bende wasepenjo kata mana kaka wanene ka mang'eny ni sa oromo ma bende koro jopiny duto ong'eyo ni jatend piny kata jatend ODM en Dr. Buru Ginga to bende ong'eyo ni jakom kano yueyo jotend oganda Luo nyocha ne ntiere e tiyo machiegni gi sirikal. Ok ni gini e sirikal but gitiyo machiegni gi sirikal kaka jakom Raila Odinga nchawacho. Aparo ni koro nego beni jotelo kawi okang' machielo mar ng'iyo ni to jajado wacho ni Victor kaka tieko kicho kadwa wuoye wach ni mang'eny. Jakom Raila Odinga yande ne wero wer moro ni gimichamo e mari gimodong' kigen. Siasa ok inyal goyo plan mari gini 5. Gima jo oyudo sani 2026 gima wachamo sani between 2026 gi 2027 sama jatend piny dwaro wae moloyo ni William Ruto ni mane mayo akwano kata mano ganda mar Masawa nogoyo kwan mar igni 5 to giyudo ka samoro gichamo igni 2 kende. Bang'e gima timore loka cha e siasa chalo olalo mikalo goda aora. Sai wacho kama ng'eny. Siasa chalo olalo mikalo goda aora mikalo godo yiero. Kise kala origi kocha gima koro timore kocha joma ng'eny gweyo lalo mondo mi kik jawasiki bende idh go lalo ni koduogo loka kuma intie kech idwa ni bed loka kocha kendi. Mano e kaka siasa gi jotimre. Koro gima jowa nyalo kwayo kuom sani en ni gima wayudo ne mwayudo ok wayudo broad based nitie. Ka nitiere ndara mi nyalo losi masa moro ncha nochaki to pod ok iwinj ka ng'ato penye nta ma ncha nochaki kata ma ncha tingni nitie to ok wanengi. Koso di bed ni buche moko ma jotelo osebedo ka solre di State House ka mane sama ber pedhe weche gi ogala moro ma jopiny winjo mae duokie gima jeja wacho pile ni jasiasa osiep chunye. Jasiasa bende dwaro mana mare. En bende samo beti mochungi nyim jatelo ka to dwa mano pake makango dok jatelo winjo kane ma loso maber. To magi e siasa monego bed ni koro kalo ntiere gik mang'eny sama wawuoye ne Victor. Dhok ikwalo kaluo gi probox. Mano number 1 wach mar security. Kuma dhogi dhiye donge ila walando pile kayo wang probox o wang kure dhogi luorore mane kor gweng' ka kendo joma kwalo gi ong'e to kae sama jotend arita makwe gi biro te nyim jatend piny chiliel mane okwal dere gi probox gino lit ne makati mi nyikwaye 500 nyikwaye 3 te nyota gino ok owinj mit donjone
Emomiyo emuma kacha ni winjo ka sama Daudi ochochni matin to orie ng'at mano orneno tiwinjo ko penje ni ng'at manyo nigi mang'eny to dhi oma ng'at machielo ni achiel kende ni. Ntiere weche mag arita kwe mang'eny mane onego bed ni jogi pedho nikech kama arita kwe onge Victor kata owacho weche mag ohala ka tiyudo ka dukni sa ariyo oselor in e gweng'e Kisumu ka to sa achiel inyisi ni duog dala nikech piny rach kata mana lwasi mar loko ohala no ok nyal timore. Koro aparo ni nitiere gik mang'eny weche mag dongruok monego bed ni jowa sama ginwang'ie thuolo to bende ginyalo wachi. Iwinjo ka ng'ato riyore mana ni Yura nena. Ane ma apako broad based de. Ane ma apako broad based. Ntiere be ng'ato mong'eyo ni bende winje ma samoro no thiedho pap. Maka muwacho ni saraj miwa mach. Oluga. Koro magi biro dhi nyime kuom thuolo ma wachome nikech jasiasa ok odich gi japiny. Jasiasa odich gi mare. Monyalo yudo kuom seche en ya ane momiya $1 million ane madhi pogo ne japiny to manyo kako nyalo pogo bathe ni embo dong godo kaeto 500 emotim nade ema dhano yude 1000 kanyo otiekore godo nikech jasiasa mana kaka wacho pile ni kose chung no dwaro mare ni to mae mong'iyo mae momine no dongruok seche moko dok chien kaduo to mana kaka aparo ne ginia gima wanwang'o kuom William sani ka wanwang'o pako broad based ka wayudo kuom William wuoyo kuome maber to gik mitimo tin ndalo biro mibi mana kaka jawacho ga ni ndalo biro mbele kae ma ng'at ka ng'ato biro pedho gire moloso ma koth goyo oko nikech gima duong' ni asewacho ni kae ni onge gimoro bende kik ng'ato wuondi ni jatend piny no hero joluo jasiasa moro amora hero ombulu kata mana MCA magweng' mawinja ok ohero jo mjumbe bende mohero joge onge ni an kora hero uahera kata mana gavana ni an awuok ni an kora hero jo Homa Bay ahero jo Siaya ahero jo Murang'a ombulu manie ofuku ni ne mohero. Koro sani bende William ohero mano ombulu ma jaluo ni godo giminyalo pedhne ni wan to timonwa kama gigi chandowa nikech wanie thuolo maberie moganda luo poko no betie kuom tenruok to gitiyo machiegni gi piny owacho onego bed ni samoro amora ma dhano romo to mae miparo ne ni ma mondo mwayudo sani gi ema wakwan